onego be no dhi kaka winjane ni Steven ma okisi wacho nang'o. Steven ogonwa Steven no imore. Aja yetungu Steven wino gunde mar gen goto sirko gota chedal mar pipita. Idhi nade jaduo? Adhi maber. Erokamano. Wach ma jopuonj ni wache nang'o nikech koro chopo kama ikia ni winj serikal kosi winj jopuonj. Gima be dier ahinya Trevor. Mabe dier ahinya ni iyudo ka seche moko nitiere jonyuol ma ok nyal to nyithindgi osetimo penj to serikal be nowacho ni gidwaro ni mondo nyithindo odonje e skul atamalo 100. To iyudo ka nitie joma ok nyal to nitiere joma be nyalo neno ka serikal osegolo koke ka wacho ni gidwa sako nyithindo e mier mondo giyud jonyuol ma otamre tero nyithindo e skul to janyuol ni onge nyalo. Ere okang' ma koro serikal dwa kawo ne janyuol bende onge nyalo to nyathi bende ok onyal tero e skul. Iwacho ni ok onyal tero nyathi e skul to pesa bende okwamo minyalo konygo nyithindo. Kanyo ema dwa ni mondo japuonj okonywa. Okay. Erokamano ahinya. Okang' mane ma serikal dhi kawo nikech gine mag ne gidwaro atamalo 100 mondo nyithindo dhi sikul to nitiere jomoko ma onge gi nyalo kaka jonyuol. Stefan wasewacho mokwongo kaendi ni bold step ma serikal nokawo ni mondo nyithindo te odhi skul kendo basic education en right mar ng'ato man nyithindo te manie Kenya kaendi onego bed ni gisomo koa e PP1 nyaka form 4. Ng'ato nyaka chul gino. Serikal osewacho nochulo gino kendo nyathi ma dhi e day school onego bed ni en ok ochul kata ndururu. Ma kochulo gimoro kata matin to onego bed ni gichulo mana lunch kende. To infrastructure gang'o gin onego gima serikal chule. Koro ka ng'ato serikal ok nyal chulo emomiyo wacho kama ni onego bed ni members of parliament kawo thuolo moro chieng' achiel to gi discuss education. Makane paro mar members of parliament kanyo waduogo nikech Peter ma Nyakach bende ogonwa simu ka. Peter oimore? Trevor. Idhi nade jaduong'? Adhi makare. Ma iluongo ni Peter wuod Nyakach Kugume. Erokamano. Koro penjo madwa penjo chalo kama. Serikal wacho ni nyithindo odonje skul atamalo 100. To iyudo ka Kenya karwa kaendi wan gi nok mar jopuonj. Nitiere jogo ma ok ondik gi sirikal. Iyudo ka jowa gieki gine ma gikonyo staff members mondik gi sirikal. Ben sirikal oikore mar konyo jogo man gi lony korka puonj nikech villages wa kuonde machalo kama gieki iyudo ni nitiere jogo molony, nitiere jogo ma osedhi nyaka kuonde tiegruok mag puonj to pok ondiki gi sirikal. En ang'o ma timore momiyo sirikal ok nyal ndiko gi? Kae to penjo mar ariyo. Diere ma Kibaki ne nie loch ne skunde ne bedo provided with book. To sani yudo ka koro jonyuol gima odumbi moro mikayo matin imanyogo mana chiro mondo mi dhi usi ing'iewo godo buk. En ang'o matimore ma sirikal sani koro dwa rucha wach buge moko mane bedo provided e schools ka ma sani oendi tinde gi onge. Erokamano. Yes, thank you. Mane questions me ka erokamano. Erokamano. Gintiere pinje ariyo mokwongo ne mar Steven mar okang' ma serikal onego kawo mondo mi atamalo mar 100 mar nyithindo donje sikul to jogo maonge nyalo titimo nang'o eka koro wadonje mar Peter. Kaluwore gi pinje mar Peter ni onego bed ni jok ma kaka inyalo kony jok maonge nyalo. Mano emomiyo sirikal nosewacho ni wamiyo county wamiyo members of parliament gibiro ni bursary. Koro bursary no onego bed ni okonyo nyithindo ma onge onego bed ni gibe giyudo kanyo. Mano achiel. Mar ariyo onego bed ni pesa mochul mar Sh22,224 cha en pesa moromo ma nyathi mok nyal dhi e skul mar boarding to somo skul ma tie dalagi. Kato mar adek onego bed ni Teacher Service Commission bende otero jopuonje moromo e sikundego. To koro winjo ka penj mar ariyo wacho openjo gipenjo wuod Nyakach penjo ni to ere kaka inyalo kony jok mantiere gi lony. To aparo ni chieng' nicho wabiro kae mokwongo cha nicho wuoye kuom jok mopuonje junior school. Iyudo ka jok mang'eny mosendiki puonj ondiki mana e orak ok ondiki permanent at pensionable. To somo ok en gimoro minyalo wacho ni ochalo kaka ngima mar dhano. Ng'at ma pod pimo kaka odwa tich
ok onego bed ni imiyo tich mondo obed gi pek mar tijno. Onego bed ni sirikal miyo jopuonje moko mantiere gi gojusi mamalo kendo jok mosebudho e tich emimiyo jok matindo gi mabedonjo sani endi mondo okony gi tich. To bende onego bed ni ichulogi maber. Koro iyudo ka kiketogi orak ndalo mang'eny, ng'ano wacho ni to kar gini endi ma bende ok an gadieri ni obiro konya ni, kare ba abudhi abudha. Koro budho mar tich no ende ma biro interfere gi somo mar nyithindo. Wan gima koro wan go gi midhiero momakowa ni wadwaro ni access to wasebedo go mar 100%. Ma Kenya lead e Afrika. Ni sirikal nokawo bold step ma owacho ni 100% nyithindo dhi e skul. Kendo step gimon tiere kama bere ma bende onego bed ni jothurwa ng'eyo. Ni ka ng'ato odhi adhiya skul kata oyudo grade A kata B, to en ng'at mokalo e system, o interact gi Akelo Misori, o interact gi Trevor. En ng'at ma pache opogore gi ng'at ma nochoko okalo e through system. Nikech oromo gi ng'at monyise kata ni komo oduma achiel e bur to kokete gi 1.5 feet nyalo keto good results. En ng'at ma nyalo konyore kende. Omiyo somo no en gima lich kabisa. Ok onego bed ni watugo kode. To somo beche ok yot. Omiyo ka osewach ni en hakina kendo en adieri monego bed ni en gima yudo, to onego bed ni jo Kenya bedo gi twak e wiye. Emomiyo awacho ni members of parliament onego bed ni prioritize a day mondo gidiscuss ni to ere kaka wanyalo konyo e yore mag education. Ka ok watimo mano to wawuondore ni wanyiso ji ni mondo nyithindo te odhi skul to kendo wan gi 100% transition. Mano to jopiny oseng'eyo kendo osedhi e record. Kendo pinje mangima oseng'eyo ni jo Kenya timo mano. To koro gik ma utimo gi 100% transition en ni umiyo nyithindo quality education ema konyo piny. Mashugu seyo jopuonj madongo ni chal ni ok gipangre maber. Nikech